Romogi polo kodudo to kipaji gogi, piny bende kochido to en mana kiondko. Mano e kit ngima ma moko kuom jogo madang'ni e boma ma Mombasa kale to chutho e dho dukni kod ging apaya ma gijotie. Mana kaka jafwambo marwa George Aoko leronwa, ok en hero mar thothgi dakie ngimano, mana kaka samoro chunogi ni mondo gidagie ngima ma kamago ni weche mopogore opogore. En kar saa 3 motieno e dho dukni mitime ohala e alwora ma Ferry, Mombasa. Kae ne arodhno gi miyoni ma piny ochamo gi nyithinde 2 mane ayudo ka opedhonegi ogunia e kind tuktuk moro moten e tie ot moro ma sani koro giluongo ni dalagi. Kae ema ne opimona kaka ne oyudore e ngima mar dang'ni e boma kendo dak e geng apaya bang' rem chulo ot e thuolo mar dweche 2. Natero nyathi e osiptal, nyathi ne tuo. Koro kaka adak kode e osiptal kaduogo tayudo ka wuon ot olorona dhoot. Ne ok omiya notice moro amora. Nyaka nolorna dhoot sani koro an gi dwe oko gi ndalo moko. Ne antie gi owadwa ma mwa nowuok obiro to wacho ni en oloro dhoot to oloro dhoot kasto owuok. Tuo mane ogoyo achiel kuom nyithinde mane odak godo e ward emokoni ne ojwado pesa duto mane en godo modong' nono maonge kata mar dhi nyime kod ohandeno. Nauso viazi sambusa to nawang'o nyaka rech. Koro nyaka nabi kae kawuok adok manyonegi taketogi aketa e dho kama ji yueye kocha chande mama ngina kacha cha. Seche moko be adhi akoso aduogo anindo kodgi tamodho kodgi pi. Seche moko be onge gimoro amora ma gichamo ginindo aninda. Okale hardship ma diere kama ninde makata samoro mana there's a day mana amanyo ne box mondo mi nyithindo ninde. Nikech nyithindo ninde e simiti to gi ng'ich gi koth kaka nyo osebedo ka chwe. Nyithindo winjo matek ma kata ka ang'e kata baadaye gibiro bedo gi tuo koyo biro donjo kuomgi nikech giwinjo matek. Mana kaka familia mamoko madang'ni e chuny boma, ngima ne odare Likoni gi nyithinde, ka sani odang'ni mana e ute ji komanyo ng'ama dimiye kata mana tij luoko lewni. Ma okoni en bang' ywakne ne wuon ot gore e lwanda. Natemo wuoyo kode to onyisa ni en be mano e gima otegemea kodhigo sikul, pod osomo, mano e gire mong'iyo, koro oonge kaka onyalo timo, amany amanya amiye. Loro ne ng'ato nyithindo matindo, chalo ng'ama oketho ngima nyithindo, kaka nyithindo in the street. Alwora ni magidake nyiso ayanga ni ngima ok yot ahinya ne familia madang'ni e boma, to chutho jogo maonge anyuola manyalo sirogi. Pok nwadhi skul nikech nolornwa dhoot. To sani wadak mana oko, koyo chamowa, koth ka chwe to bende goyowa, wabedo mana piny. Chiemo yudo tek nikech kayudo 20 wanya chamo rabolo. Seche moko be kalona matek madhi kuonde mipuke chiemo, madhi agol ma ji ochamo makaw mamigi ma gichamo. En ngima mokoni chon ne owinjo awinja ma nyaka sani koro ne ochopone. Nyathi mokwongo ni sani nigi higni 10 to sani en e grade 7, ochomo mar 11. Nyathi mar ariyo nie gi higni 8 to nie grade 4. Mokwongo nie grade 7, mar ariyo nie grade 4. To nyithindo nyaka nawere godo kogo simbe to ok omaki, kogo simbe to ok ogomb kata ng'iyo simu moro amora. Jonyuolna naiko chon, sani an mana kaka an ni, joma luwo bang'a pod tindo, ipuonjogi mana gi ji. Mae nyaluo mantie kae, omiyo gino nyocha omako chunya sana kaduogo apacho ni ang'a jaluo adier ma gima ok timre ne ga jaluo, yani ng'ato biro chako nindo e street, ng'a jaluo kendo nyako ma pod tin monego bed ni bedo gi ode. Luoro mare en kaka odwa medo dak kae gi nyithinde ma bende sani ok dhi sikul. Nyaka ne nyithindo yie piny, nyithindo be pok odhi e skul. To ot ibandha siling 12,000, nyithindo be koro ok dhi skul. Koro akale matek, akwayo ng'ato ang'ata manyalo konya, ma chunye olor mondo okonya, agol nyithindo gi kae. An agombo mana ni okonywa, unyalo konyowa wadog e ot mondo wadhi skul. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jatend migao mar jotij piny owacho Geoffrey Ruku osiemo mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua.